amor gi sorry, an amor gi Citizen. Okelo yot mana kaka jowetega osewachogo. Mak mana ni onego bed ni giduoke charges chien. Gidwa chajo gigo mang'eny ahinya. Ing'eni chon gima otemo geng'o niya, ng'ato dwa wuok Kabuoch kama antie ni, dwa dhi Homa Bay dhi loso gimoro. To eCitizen okelo nene onyalo loso kama obedi. To mak mana ni kako ridoke eCitizen, awach ni dwaro certificate of good conduct. Mano gima tinde dwaro kata ng'ato dhi manyo tich tidwaro ni mondo ibed kode. Actually en gima idwaro ni ji te bedogo makati manyo tich kata ok imany tich, inagi certificate ni no. And certificate no en certificate mabedo for 1 year, en valid mar dweche 12 kende. Tibro yudo ni bang' dweche 12 no idwa ni chul siling 1,150. Aparo ni mane mwadok piny ne jok matiyo ka wan to ber. To joma ni piny kocha monego bed ni kode kaka chik dwaro. Taparo ni mano to ni mala ahinya. Bech gik magitime monego giduoki nikech ji te koro manyogi. And kata ka en choko for those services giduoka ne be an beche no kende. Otherwise en service maber kabisa. To mana kaka wadwa osewacho nitie gima ber, nitie change kabiro. Ok ji te mor gi change. En mana ni samo biro no king'e ni to ber mani modhi biro godo. Sama nodonjo ji nopinge. To ji ne kia ni nodhi kelo ne ji yot kabisa. Sani apani koro ji oseyude kendo ber. En mana ni koro efficiency ne gi beche cha emodwok piny Cleophas. Erokamano. Erokamano ahinya Florence. Wakawuoyo masani kaduogo mondo tieka ne twak ewi duond bura mara ODM, yiero mar ODM.